wakili koth masani chweni Mama Ida Odinga ne entiere Migori owacho kanyo ni nyidho masani nyidho ni nego wakome kendo galo nego bed ni yudo ber ni ikinde ma ontiere sani en mana wang mirango godo 2027 kosen wang mineno ka gima okalo nyaka higa ma 2027 kaka Uganda mantiere alwora ma Nyanza ber ma gidhi bedo ka giyudo kodhi nitie kumoro modhi choke min piny no loso maber kabisa kendo anya paro ni an awuon akawo clip neno ma akete kamoro e pages na moko mama nowacho ni kamano mama nowacho ni jothurwa kodhi nyidho madhi mbele sani ni komie uru onge tiende rito koth moro maduong' mabiro mbele to nyidho osechakore sani gorucha moko utim nade ukom mane gimwatemo wacho ni mondo kwe ma osebede kendo adana par ne wado maduong' miluongo ni Nduku ni ODM yando keto koke oken jakomen jatelo mar ji mang'eny Kenya mangima to ODM manorindi ma jakomo tele yando keto koke e weche moko achiel ariyo adek kod party mana wuon antie miluongo ni UDA so parties ariyogi orinda ariyogi gin involved directly kendo very formally kendo ang'eyo ni nitiere weche moko ma ok tin ne apar ma nolanda dhara ne jopiny monego bed ni nono seche ma nitiere riwruok mar parties ariyogi koro jakom to en ogaye wacho kare to party mar jakom gi party mar Ker William Ruto UDA mane secretary mar Homa Bay County noketo kokgi e weche moko to ang'eyo ni samoro gigo pok otimre te to gibiro mana timore nikech wan gi kinde sani gi yiero ma next pod wan gi time nitiere time kabisa mar timo gigi jokizungu wacho ni there is always room for improvement right nitiere room for improvement kama samoro weche moko osebedo kok dhi maber ahinya kora pani nyaka wami mana sirikal time wami jakom gi William time mondo weche manokete kogono ka e kind sani gi 2027 ong'ini achiel kachiel inyalo timgi magichop kare to seche mamago dhi mbele oganda wa nyidho machweni nyidho malorni wakomi uru to komo ni en ang'o Cleophas komo ni en ang'o komo ni mikora wacho ni governors mamago kaka ni wacho ka gibed gi dhok mar kisera ok mane public kata mane tok chiel nyaka gibed gi relationships mag kigen of course gi jakom en jatendgi to gi ker wuon piny to gi jotelo mamoko mondo opportunities mantie weche mag dongruok manyalo yudore mwandu makelo dongruok ochopne jowa mwalo piny kocha to en nyidho moro maboka pa mane ma affect counties kende Cleophas en nyidho makaponi wakome maber tineno ka sani endi kidienje jomotelo kidienje moko sani dhine oganda wa kata yiero manyotim manyocha kaendi mar jomotelo ne luoni PSS nyineno ka osipna daktari mawiele rainya Oluga Ouma Woodra Rieda sani en ofis otiyo kendo nyamor kaneno ka gisemakre lwedo kabisa gi jomanyo ni e sirikal ore machalo Dr. Raymond Omolo Gene kendo giwuotho ka gijiwo young people in Nyanza ka gipuonjo gi weche mag entrepreneurship to kaka ojende matindo nyalo konyre kigin kendo gi ji tegemea kora pane wadhi mana mbele gi environment ni wakombe nyidho ni wamakre lwedo wabed mamuol sani rais biro ginene actually weekend mwadhi ni rais ni Migori wuoth mar nono weche mag dongruok sama loso kaendi ni nitiere projects mana madhi apano chiko mag national government e Migori Homa Bay nitiere 13 Kisumu nitiere mana madhi 11 Siaya nitiere 10 madhi mbele moko chiegni nus gi osebedo complete or nearing completion from Derni to weche mag pur to gi projects mamoko water projects yare Migori uthochera kuom kosa wacho no ng'eche
mikal chiro mbero Kisumo midhi go Ramogi piny kocha nitie projects mok tin ne 43 mag national government kendo itimo kito gidhi mbele nyaka weche mag affordable housing nyaka Isiaya tikara leo usanga affordable housing injo wacho no ugonja water project Siaya Bondo water project Nderni yare koni nyaka tung miluor nyaka mwalo wa Suba Naramambi takadhi Sindo. So nyidhoni wakomi uru wamakre lwedo ngijo wacho no joma mane sirikal manyo yierge yare Raymond nyaka Luga waziri Mbadi waziri Wandai sani gin dhano buop ok gitin wakwayo ni gin bele gibed gi duol gimoro magirome to gi track nito wan kanye gi kawuono to ne wan kanye kane poko yerwa to jowanya bedo kanye in the next 1 year kagi makore lwedo gin kaka jowa mane ango mane ipinyo wacho mondo gi konyre kagi riwore kendo makore lwedo gi kel gik moko mwalo gi kel opportunities ne jowa gi create environment ma gik moko nyalo timre yo makare mondo gi makara mana governors wage bende lwedo gi jiwgi jogi kore ure motegno tapani lokok nyalo bede kata mana opportunities mag ndiko tije wan gi bandeja sare man Nyanza wan gi PSS kanitiere kamoro minyalo kete nyathi moro kata nyithindo moko 2-3 nyaneno Tomboya University apani nge program nitiere young people mang'eny kanyo miche modhuro manyocha yudo tiegruok somo mar German language ko luore gi konyruok ma oya kuom nyathiwa miluongo ni Raymond Omolo mabenie sirikal ber kage makral lwedo gitimo gik makamago mang'eny mondo yudewa young people oyud opportunities mag kujitegemea. Sirikal otim nade mondo mi muya mar dongruok ne onere kindwa kaka oganda mawuok Nyanza manya wacho ni adieri moko kuom jotelo ntiere Nyanza wacho ni en ywak piny maru ka en okeno weche mag nok mararita e gwenge wacho ni nok mag tije kuonde ma oganda ntiere kod bero ngima japiny kama entie Nyanza onya bedo ni en yuto miyudo to jotelo pono ne mayude e lemo mogwelgie to japiny ni ka I think ne nok mararita to koro yocha arita kwe kama arita kwe to koro apani koro wanyalo keto weche mang'eny e mesa mar wuono matin Raymond Omolo mapani en we marandiga kabisa kitije mane piny owacho mieno ti apani Jacob Omolo tiyo motegno kabisa kendo king'iyo kata nyaka nyodonje telo nitiere gik miluongo ni administrative units mose ket manyien e counties wage timedo gi mondo much sirikal osud machiegni gi jopiny king'iyo gazette notice manobiro end of last year to kata chien kanyo nitie units mose medi mag sub locations to gi sub counties to magi timo kamano mana mondo mi much sirikal kech kama sub county odhiye kanyo ng'eni chon iluongo ni dio dhiye sani iluongo ni ACC to kama dio dhiye ting'eni ginene joma gina dhiye kama mede units mag telo chief bede assistant chief bede so much sirikal dhi nyaka e piny kuonde mang'eny ma jopiny odake so apani in terms of arita kwe and kaka na wacho nitie any day any time kaka jokizungu wacho there is always room for improvement. Yeah. Kama na